nonyisowa ni karanye wayombo wandogo joka tutam nikech gimomiyo nye wayombo olkolao ni en ni Gachagua nonyisowa nobro temo matek mondo Ruto party mar Ruto mar UDA kik yud kata kura achiel olkalao ne wayombo koso wayombo Wayombo ng'ama ne nie komno mano tho ne en gi kom mar Jubilee koro nyen piem mar Uhuru Kenyatta, William Samoei Ruto gi Gachagua to William nyogo gitene William ndole hapo ulifanya mzuri sana gimomo yako kamano kao utalao kende dala William Samoei dala Gachagua William Samoei nyalo cover kura alphabet kama nyokwere ni ya nikata kura achilo ko biyudo nyono ngo kura alphabet mano nyiso wani ya do bed central mzima general election keni William dokto ko Gachagua diere William nyoyombo e kura no tubeli nyogo ni fair game nyewa wenye gi fair game wega polisi manya wango negi timo sachi nyaka bege gi yote onge kura manya wakwana omiyo mano is a good thing maiso ni yero mabiro kwabro yombo hu be uye etino timo du favor onge kwanya ibisi nyokwalo uwe adwa nyiso Orengo jogi no koriembo ni gimasani wango ni kara onagi no koriembo gimilongo ni mchanganyiko engima mar onagi rach nyaka jo kado kesi kingi babu mchanganyiko bagi watu Orengo mchanganyiko Sifuna mchanganyiko mondo getem kaka no wa winjo ba koro bora ni sebedo gi mchanganyiko mar central e odikanya bi babni bi yokti to next Dove siamo coni? Ini siamo coni. Nek orang ngo siamo giolu. Oh, nek magi di yude. Orang ngo siamo coni. Orang ngo siamo kaja. Emang meyo. Awa tu kama. Mana gimana dia? Neno. Yero mwadi yani. Apa yang badi? Buani wa iya mundu. Badi. Kamora mona maitie. Bando no segole bando Jakpada prepared. Jakiso wanjo luo. Wamanyi pesa watakidili gi IBC kiti gimokeni wangoni IBC no emeko kidili wa mapema eko die yiero waro kidili gi IBC mokwongo mbadi yanwa authority mon wamanyi IBC kwanitie watakidili go William Kose land William to next ilandi President of the Republic of Kenya telo okawgi kanisa telo mar President mar Kenya okawgi kanisa mbadi kawe kise kawe eyo ming'eyo eka kanisa bro biro bang'e ni lamoni omiyo wan gibro ng'eyo ni mbadi bang' Ruto IBC mabila no Ruto 2027 bro landi 2032 IBC nyaka wamany mapema wamany pesa mwadi logi IBC mapema makosa yando Ruto taklandi wan mana gimor ng'eyo yero mwadi yani okwangi kura kubo biro bang' kose landi mbadi jipanga mapema sani okwanyeri ng'ato kamwadi yani wadhi yero mapema Gachagua oseluor Sifuna oseluor emomiyo sani okoyo tugo ng'ama dwero one time ka tolo no ngwech mocha okodware babni gi mchanganyiko mar nyoyo gomena morengo zake ne joluo koka mano badi kumaitie miwa pay bill ochak choko pesa monyago do IBC